Tim mar Equity Hawks odong' mana gi ondamo achiel mar kawo okombe mar okapu lig maduong' mar Wakeni bang' loyo joloch mokalo Kenya Post Authority e tugo mar ariyo mag finals manobagi alap manyayo Gymnasium. Jobengi ma Equity noloyo KPA points 66 kuom 64 e tugo mar ariyo kuom tuke 5 mochan e finals ka tugo mar adek ibiro bagi e kaunti ya Mombasa odira mabiro. KPA noloyo kwota mokwongo points 20 kuom 16 kapok jobengi ma Equity loyo kwota mar ariyo points 20 kuom 8 manotero tugo yweyo ka Equity ni nyime points 36 gi 28. Bang' yweyo KPA noduogo kotegno kendo loyo kwota mar adek points 11 kuom 15 kapok gitieko gi loch kwota mogik points 15 kuom 13. E lig mar Yugo, tim mar Nairobi City Thunder bende nitiere machiegni gi loch mar okombe bang' loyo tukgi mar ariyo kindgi gi tim mar KPA. As you guys have seen, KPA being the defending champs is not an easy task. Okay? So, until the first team to win 3 games, that's when you can celebrate. So they still are in the championship. They need to win 3. We need to win 1, and they're going at home now. So it's going to be a high uphill task, but we'll work in the week to see what we can do about it. We played the first 2 quarters badly. We came back in the game in the last quarter. We tried to push. We brought some energy, some intensity. But again, the game didn't go the way we planned. So we are going back to the drawing board and we are preparing well for the